Kawachako eni riwruoge mok mag piny owacho koro kwayo piny owacho mondo oru chenro mapiyo maneno kaka fuok ma piny owacho mar Amerka e sekta mar thieth ma pacho ka inyalo din mapiyo kaka dwarore. Riwruogego ywak ni karo bedo ni chenro machiwo yedhe kod mwandu mag thieth to pod dhi nyime. Chenro mochuno mag pimo tuoche, hocho e kind mamoko to koro chung' gima keto ngima oganda ahinya to jotuo mag tuoche kaka kahera to kod ayaki kod malaria kamatek. Simfros Okinda nigi lero. Jokanyo sekta mag riwruoge mok mag piny owacho mayande tie bwo chenro misiro kod piny mar Amerka oko mar lera chiedh nade ma jotuo jotich kod anyuola mopogore mayande yudo kony e sir makamaano sechako kaloe. Kagiloso kod jofwambo riwruoge go lero ni nyaka sani sirikal pok owuok apiaya kendo kete ler chenro mong'ith magigeno tiyo godo e dino fuok ma piny Amerka oweyo e sekta mar thieth. We call on the government to conduct rapid response initiative to ensure all the missed health services and appointments have been provided to avert the possible foreseeable impact of the stop work order. This should be conducted in a transparent manner and information proactively shared with the public on measures being taken to mitigate the impact. Gilero nyaka sani oganda makwan gi romo 35,000 oseyuto tijegi ka ute thieth maromo 120 olor gimanyiso ni jotuo mayande yudo kony koro ngimagi ni kamatek. By the time the freeze order was coming, Kenya had achieved 98, 98 and 94. The fear today is that all this may be eroded. Those gains may be eroded. And whereas we appreciate the limited waiver, today we are here as Kenyans to call on the US government to probably consider putting aside all that order altogether. Piny Amerka osebedo kasiro chenro mag pimo kute mag ayaki ahinya ne mine mapek kod pimo tuo mar kahera. Chenro masani koro chung' kaluro nitiere ni tuoche ariyo gi nyalo biro landre ahinya kendo duoko chien okenge mosego e thirogi. Samples have not been taken for testing. That means that the patients who are likely to have had TB have not been tested because of that lack of that support. So what does that mean? That we have patients who have TB but have not been tested. So they are living among us and likely infecting others because of lack of that support. When we miss a chance of testing a child and putting them on treatment, we can lose them in the first year of life. If we miss a chance of making sure that we stop the vertical transmission from the mother to the child, that means we are giving that child a lifetime of living with HIV. That is 70 plus years of the government paying for ARVs. But we have the opportunity as a country to make sure that we stop the virus from being vertically transmitted. We have a problem right now that the testing is not happening as fluidly as it's supposed to happen in the different sites where the mothers are going. Riwruok ma joma timo hera e kind kit chwech machal jo ohando pamo e kind grube mamoko ma chenro gi mag terruok ogwenyore bende ywak ni ngima magidago biro gi akwede mathoth kendo nywandore kod jotuo mamoko ka gidhi kawo yath dhi bedo negi matek kendo nyalo medo landruok mar kute mag ayaki. So you have seen this stop to order by the US government has made us to go back to our cocoon, and the fear is that the spread of HIV will continue even to the general population. So we urge the government or the US government to fund our community. These are female sex workers, men who have sex with men, and people who use drugs, that they are not able to get services from the general population facility. Ponono ni serikal okoketo chenro motegno mabiro kawo kar siro manichiwo koda piny mar Amerka. Luoro nitiere ni gima dhano matara mayande ogeno kuom chenro makamago dhi bedo kamarach. Simfros Okinda, Ramogi TV.